Arthur Gitengo noloo ne AFC Leopards gonde ariyo kuom, no, kuom konyo klab no donjo e nus finals mag tuke FKF Cup ka Leopards nolo klab mar Kompel gonde 3-1 e lap mar Dandora Stadium. Kariobangi Sharks komachielo noloyo Asad FC gol 1-0. Mana bang' dakika 3 tok tugo chakore, Kompel noyudo gol margi kokalo kuom jatugo Philip Semeo. KC Odhiambo nomiyo AFC geno mar duogo e tugono bang' loyo ne Leopards gol mokwongo e dakika mar 27. Arthur Gitengo noloyo gol mare mokwongo ne Leopards e dakika mar 45 kapok omedo gol mar ariyo kendo mar adek ne Leopards e dakika mar 61. E tugo machielo manobagi alapno motelo, klab mar Kariobangi Sharks noloyo Asad gol 1-0, golno makende manolo gi jatugo John Makwata. Wa AFC Leopards. Angalia tena hapa, Arthur Gitego anakuja hapa, anaweka dungilia msumari wa pili kwa upande wa AFC Leopards. Alifunga magoli matatu mchezo uliopita dhidi ya Park University, lakini hapa anakuja kuwaweka uongozini AFC Leopards. Eja akageuka vizuri, aliponyanyua uso wake akamwona Arthur Gitego. Arthur Gitego akamgeuza vizuri kabisa mtu hapa Bramwel Simiyu, alafu akamchungulia Jeremiah Wangila yuko wapi, anafunga bao la tatu la AFC Leopards, bao lake la pili mchezo wa leo, bao lake la tano Mozzart Bet Cup msimu huu. First I'm thinking about semi-final. So first you need to win semi-final, then you can think about final. Two good teams. Police is doing amazing job. The coach is doing amazing job. The management of Police, so compliments to them. So it will be a great game for all country. Not forgetting about the KCB and Sharks, but I think that this Police and AFC Leopards will be big one. Kuangazia KCB sasa, majirani mazoezini, tunacheza nao haswa mechi ya ligi ambayo inakuja wiki ijayo. Ni nusu fainali. Atakayekuwa na uzito zaidi kwenye akili ndiye ataibuka mshindi. Atakayekuwa maybe na maelekezo ambayo yameelezwa kwa mazoezi, atakayetilia maanani, atakayefanya makosa kidogo ndiye ataibuka mshindi. Tim Kenya matugo tuke mag rugby jotugo ma hikgi ni piny mar 20.